ma tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo ne oyiengo kendo ndeko piny Kenya. Achiel kuom mise motegno mag piny Kenya ma ng'anyo mar Gen Z ne oyiengo en od bura mamalo e kinde ma jong'anyo ne omonjo kendo teo mach e od bura mamalo ewi puodho paro mar chik mar omenda ma 2024. Kaka jafwambo marwa mar od bura Chris Owino lero, ng'anyo ma kamano okelo lokruok maduong' e weche mag arita e alwora mar od bura. E kar saa 8:00 mar odiochieng' tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, mudho mar tipo ne ochomo piny Kenya tir tara gi gana mag rowere mane kwedo paro mar chik mar omenda ne omonjo od bura. Kowuok e wang' apaya ma Uhuru Highway, chiel mar od bura ne olwar piny e wang' apaya mar od bura. Dhano machalo lowo ne omako piny e kinde ma rangach mar od bura mong'iyo kod rwako jotelo madito ne olokore apaya mar ng'ata ng'ata. Jopiny ne okawo loch. Jo od bura, jotich mag od bura kaachiel kod jofwambo, moro ka moro ne en tienda gima na chamo atuoni mar reso ngimagi. Jopiny ne odonjo ei od bura, kawo kom maduong' mar spika mar od bura kaachiel kod monjo kar chiemo mar jo od bura. Mana ka bang' mudho to ler biro, piny ne oyawore kendo tend od bura ne orwako gi lit adiera ni gima osiko e ngima dhano en mana lokruok. Kaluwore gi monj mar od bura dwe mar auchiel higa mokalo, tend od bura ne oketo kenge mopie mar rito alwora mar od bura. Achiel kuom lokruok makamago ne en muko kar romo mar jofwamb weche mosebet e alwora mar od bura chakre ne ger od bura. Kaka yo mar rido weche mag arita e alwora mar od bura, kwan mag apisas mag obila ma ok rwak uniform mag obila ne omed nyadiriyo. E okenge mag neno ni arita mar od bura orid seche te, apisas mag obila kod romo 2 okinyi kod odhiambo odiochieng' kod odiochieng' mar chwalo ripot margi ewi chal mar arita. E alwora mar od bura mochimore kod kar romo mar KICC, loche 2 mag obila mag majoni ogur seche 24 marakore kod monj mapoya e alwora mar od bura. Wang' dede mag CCTV bende omed e alwora mar od bura mar menyo konde duto mag od bura. Nyakwara Mogi, motelo ne ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, od bura mamalo ne en od jofwamb weche. Kata kamano, tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokalo, jofwamb weche ne odar kendo nyaka e alwora mar Bunge Tower. Ma en achiel kuom okenge mane sirikal oketo mar rido arita kwe e alwora mar od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawere kod motende kod weche mag ng'anyo ma 2024, Nyakwara Mogi odonje weche